Judith Omondi, Ramogi TV. Jotelo mag Kenya Kwanza omedo seyo kweth maketo sirikal tesre kuom kelo tungni e pachoka kod nyayo siasa mar akweda mar dhoudi e kind jo-Kenya. Kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki gikwayo jo-Kenya mondo kwed jo-siasa makelo pogruok e kind oganda jo-Kenya kendo singo ni sirikal mar Kenya Kwanza oketo maino e loko ngima jo-Kenya duto kokalo e chenro mag dongruok ma ichwalo e kor gwenge duto ma pachoka. Iloso e kaunti ma Kajiado kawuono e kinde chwalo chenro mag dongruok e gwenge makono, jotelo mag Kenya Kwanza omedo seyo kweth maketo sirikal tesre kuom nyayo tungni e pachoka. Kotelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki giwacho ni ng'anyo kod kethruok mag mwandu mosebedo e pachoka ok owinjo obed kendo. Na mimi nataka niseme ile maneno tumeona hapo nyuma hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuharibu amani ya nchi. Na kwenda mbele sasa wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Kaluwore kod seyo ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osebedo ka seyo godo moko kuom jotelo e sirikal ni ema nyayo tulo e pachoka. Jotelogo onyiso Gachagua ni ka en gi ranyisi to ochwal ng'ur ne migepe mowinjore mondo kaunegi okang' kaluwore kod chike ma pachoka. Wale watu wanashikwa sababu ya uchochezi, tunajua ni watu ya nani. Na ndio tumesema kama uko na habari ni Kimani Ichung'wah, kama uko na habari ni Kithure Kindiki, huyu ni naibu wa rais, he is not above the law. Kama ni Kimani Ichung'wah, I am not above the law. Nishikwe, nishtakiwe, Kindiki pia ashikwe, ashtakiwe, peana habari kwa idara za upelelezi na uchunguzi. Wakipata mtu wako na hatia wanashika wanapeleka koti. Joten migepe Musalia Mudavadi mabende ne ochope gwengego onyiso jotelo mondo bed ranyisi maber ne rawere mag jenzi ni mar jenzi moko luwo kido kod timbe mag jotelo ma josiasa. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule jenzi, kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule jenzi? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Jotelogo okwayo jo-Kenya mondo medda kanyakla maonge gwandruok mora kendo kik giwinj weche josiasa manyayo akweda mar dhoudi. Tuendelee kuishi na umoja kama Wakenya hapa Kajiado. Tusikubali kiongozi hata mmoja atuchochee kwa misingi ya mahali tulitoka. Kama Wakenya tusilete furugu na kuharibu amani. To reconstruct a country, kurudi kujenga taifa, ni kitu kigumu sana. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Na mimi nataka niunge mkono viongozi ambao wamesema nchi yetu ya Kenya ili istawi na iende mbele ni lazima tuondoe fujo na vita na tuondoe ukabila. Mambo mawili, fujo na vita na ukabila lazima vikae kando ndio Kenya isonge mbele jameni. Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni oganda luo podi biro medo siro jatend piny Kenya William Ruto kendo onge pogruok mora manyalo bedo motelo ne yiero mar 2027. Mbadi ne okoni oganda luo mondo obed motang' gi josiasa moko masani seyo jatend piny ni tich otame ka okoni sirikal mar broad base tiyo ne oganda jo-Kenya ka jogo maseyo Ruto gin mana josiasa